machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari marwa osechopo e studio. Obro nyiso ni nyinge ng'a en nyakanye. En laktar molonyo weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Nyingi ng'a? Nyinga Salome Achieng' Adem, an laktar molonyo weche mag nyithindo to anyara Simbo. Moda Kisumu kae. Laktar molony e weche mag nyithindo. Manyiso ni kokelni nyathi to ing'eyo gima chando nyathi, ing'e kaka onego beni mulo nyathi, ing'e kaka onego beni thiedho nyathi. Ang'o momiyo ni hero mana lony e weche mag nyithindo? Ahero nyithindo chakre chon mane pod atin. Ma kaka namedo dongo nafwenyo ni ahero tiyo gi nyithindo, ahero tugo gi nyithindo. Koro mana bedo laktar aneno ni weche mag nyithindo emoromre koda. To nyithindo be ohera koro emomiyo mane gima ahero timo. Ahero neno ni gibedo kodgi maber, itugo kodgi, buonjo kodgi, ibuonjo maber. Ahero nyithindo giboeri. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono daher mondo mi wagoye mbaka daktari kotenore kod chiemo makare mar nyithindo, mabende kisungu dendo ni infant nutrition. Adwa ni mondo mwang'e ni to chiemo mar nyithindo onego be kapok wadonje mano. Wagoye mbaka kuom infant. Tiende ni dweche? From nyuol nyaka igachiel. Nyaka igachiel. Mano ema kawuono odwa kete maino. Wadendo kata ni infant nutrition. Jahera mar chenro mar penj laktar kapono ni ichano bedo gi nyathi kata intiere kod nyathi mapoko kalo igachiel, mano en infant. Tiende ni intiere kaka onego beni ochiemo maber. Chiemb nyithindo onego beni chalo nade infant gi? Chiemb gi opogre. Nyathi ma eko nyuol nyaka dweche 6, chiemo mopogre gi nyathi ma dweche 6 nyaka igachiel. Ema bro loso wachni kawuono. Koro nyathi eko nyuol chiembe oyude kuom mama, oyude kuom miyo from chak mar mama gi. Mano rome nyaka ochop dweche 6. Kosechopo dweche 6 wachako neno ni koro wachako pidhe nade. Kaka wapidhe ni bro konye kaka odhi dongo, gi kaka pache bro dongo, kaka dende be bro dongo. To chiemo en opogre. Iwacho kacha ni chakre seche monyuole nyaka chop dweche 6 en chag mama. Chag mama. Ok mede gimoro amora. Ok mede gimoro amora. Nikech chamo daktari. Koro chag mama ni ober ne nyathi kuom gik mang'eny. En gi pi moromo. Nyathi eko ka nyathi onyuol nyaka ochopo dweche 6, chagni nigi pi moromo ma nyathi ok onego bed ni medone pi moro kendo. Chag mama ni nitie gi gik moko e iye makonyo nyathi mondo kik bed gi tuoche mang'eny, tuoche kaka mag diep, kaka mag yueyo marach, gi mang'eny moko. Sama nyathi dhoth ni obedo machiegni gi min gi. Koro sama min machiegni gi min gi no, pache be dongo maber, obond gi min gi, oyudo liet makonye be gi dongo maber. Min gi be winjo ka gima en miyo maber. Koro konyo miyo be kik yud tuoche mang'eny kaka kansa mag thuno gi kansa mar ovary. Koro chag mama ni nigi gik moko mang'eny maber. Ka dweche 6 kapok oromo, watemo puonjo mine ni chagino oromo. Erokamano makende. Daktari pimonwa kacha ni kuom dweche 6 chag ng'ama miyo oromo nyathi. To nyathi onego bed ni dhoth seche mage magotieno. Waneno ka nyathi moro winjo mit thuno kanyo wuoyo. Onego bed ni dhoth seche magotieno, seche magodiochieng', seche mag sadi maber ka nyathi dhoth mondo mi oyud chag mama moromo, oyud madini moromo e dende, nikech ileronwa kacha ni cham mama nigi gimoro amora madwarore ne ngima nyathi. Koro nyathi kapok ochopo dweche 6 onego dhodh sama en modwaro. Nyathi ka nyathi nitie kaka odongo, koro needs mage opogre gi nyathi moro nono. Koro wacho ni nyathi ni onego dhodh sama modwaro cha. Koro mama onego ng'e ni sama nyathi chako ywak matin kata nitie kaka nyathi timre to dwaro thuno. Kata ken godiechieng' kata ken gotieno, throughout sama nyathi ni dwaro thuno, mama onego bed ni miye. Samoro mine moko wacho ni to chaga to tin, atim nang'o, apidh nyathini ang'o, aneno ka nyathini ok yieng' kamiye chag thuno. Koro wacho ni mama onego bed ni oyudo support manyalo konye mondo ibed gi chak mang'eny marome.
kaka nyathine dhoth e kaka chak bi medore. Koro ko miye thuno sate chagi bi bro wuoka sate ma ka dweche 6 pok ochopo chag mama no nyalo romo nyathino. But mama bonego bed gi kwe moromo e ka chage bi bro wuok. Ko bet ni ool kata ko bet ni en gi paro mang'eny chak thuno be koro bi wuok. E kiwinjo ni mama wacho ni chagok romi nyathina ni okiyieng yoga sate ber kamede gimoro kendo. Iwacho kacha ni ber ka ng'ama miyo yudo support. Namba achiel kuom support mawinjo kichiwo maber mokalo en ni onego bed ni nitiere kod kwe, kik obed kod stress kod chandruok mar paro bro miyo chak rumo kata chak lal ma nyathini ok bi chiemo maber to wadwa ni nyithindo gi ochiem maber. Support mane kendo monego bed ni chiwo ni ng'ama miyo seche ma odhodho nyathi. Okay. Seche ma odhodho nyathi ng'ama miyo onego bed ni nigi chiemo moromo. Onego bed gi chiemo moromo nikech ko onge chiemo be koro obro bedo gi stress moro kendo. Koro chiemo gi pi momodho ni bro konye mondo obed gi chag mang'eny. Ng'ama miyo madhodho onego bed ni en gi yueyo moromo. Ok onego bed ni sama nyathi nindo cha eko dwa ringo otim achiel 2 3. Koro jok moko mane ot jomodak go be onego bed ni konye mondo eno yudo sa yueyo maber. Samo yueyo cha eka be dende loso chak moko mang'eny ma ka nyathi ochiew to eko yudo chak momiye. Koro konego bed ni odicha sate oparo achiel 2 3, oparo gik ot achiel 2 3. Onego bed ni sama nyathi yueyo cha obe oyueyo mondo ka nyathi koro dwaro chak don nikech wacho ni nyathi miyo chak sama odwaro no. Sama wang' odwaro no to chak no be binitie. Ma ka ber diere ma ng'ama miyo dhodho kata tok kosekonyore nyaka dweche 6 kanyo ka ber. Samoro nyalo bedo matek to ka ber. To yude jok matene matiyo ne tije achiel 2 3 konye kata gi nyathi. Samoro dwani mondo miyo yue mondo mi pache chawye. Kech seche moyueyo pache bende yueyo. Hapa ni mano en point monego bed ni johera mar cheno ni winjo maber. Ni seche ma ng'ama miyo konyore cha nyaka dweche 6 kama. Wakonye miuru mama ni support te ma onyalo bedo godo. Wawuok e dweche 6. Wantiere dwe mar 7 ka pod wantiere infant nutrition chiemo makare mar nyithindo. Tok dweche 6 onego bed ni watimo nang'o? Koro kosechopo dweche 6 koro chak thuno cha koro krom nyathi. Koro nego bed ni koro achako mede mede ke chang'ango koro timore dende. Koro nyathi osebedo maduong'. Koro viungo mag dende be osebedo maduong'. Madini mane osedongo. Madini mane chak koro okromi. Koro nego amed madini moko kuom chiemo ma onyalo yudo. Koro ka wachako nyathi pod onge lekene lakini kata ko onge lekene chiemo to nyala chiemo. Wawacho ni ya kata ka dweche 6 no seromo. Dhoth pod odhi go mbele emani koro wamedo chiemo moko. Between dweche 6 gi dweche 7 wacho ni ka ber nyathi onego chiem diriyo. Chiemo ma mimedo gi onego gibed diriyo to wachako matin. Ok wachak ni koro nja dweche 6 iru san kanyo mia kuon gomena kata kuon gi soup wadhi mus kech pod ong'iyo gi chak en kaka pi mane mong'iyo go. Koro gima wachako ni gima ntie available e setup wani nyuka ng'eny. Koro wachako gi gik moko kaka nyuka. Koro nyuka ni ilose ma okoliwa ahinya. Opek matin kaka mwanene pichani. Kaka mwanene pichani okoliwa ahinya makitemo gole ojiko kamae to kopukre ka pi. Koro mane mimiye wachako gi diriyo ade. The rest diriyo odiechieng'. Yes, diriyo odiechieng' kama. Ka wachako from dweche 6 kata kijiko 2 romo. Kijiko 2 3 kochako. Kijiko 2 3 kochako to amedo gi chag thuno cha. Kosechopo dweche 7 wachako medo chiemo moko kendo. Koro ntie gimiluongo ni food groups. Chiemo nyathi nyaka bed gi madini moko duto te. Koro food groups gi nyaka watem ni waketo food groups 4 mabro adwa pimo nusani. Koro chiemo nyathi ni nyaka bed gi carbohydrate. Carbohydrate ema konyo del mondo dong maber. Nyaka bed gi protein, nyaka bed gi fat. Nyaka bed gi dairy product be konyo gi fruits mang'eny be. Koro samimi chiemo e odiechieng' achiel ni nyaka item gik moko 4 go nitie. Koro nowacho ni ka dweche 6 wadmiye kata chiemo diriyo. Kosechopo dweche 7 watemo bedo ding'wen to amedo nyaka gi
wamedo nyaka gi chag thuno machagni tokwe. Machagni tokwe. Chagni wabro dhi go mbele nyaka igariyo. Kamane kaka wawacho. Koro kimedo timedo iketo gi mondo gibedo mang'eny. Mondo nyathi bedo gi onyalo choose, onyalo yiero chiemo modwaro. Onyalo yiero mondo onge chiemo achiel man gi madini te. Koro kwa migi chiemo ma onyalo yiero mang'eny eko yudo madini mang'eny e dende. Koro ding'wen e odiechieng' achiel. To kodhi mbele nyako chop iga achiel to wamedo kaka nyathi dwaro. Ok wadhi gi kaka wadwaro. Watemo ng'iyo ni mae be ohero, mae be ok ohero. Watemo miyo gi chiemo ma nigi madini mabeyo. Watemo mondo kik wamigi chiemo ma wacho ni processed, molos ahinya. Watemo yudo man gi very natural mostly. Nikech mage man gi madini madwarore. Nikech seche mo kali factory chantiere kaka madini moko lala. Seche mo samoro budhe supermarket nitiere kaka madini kethore kata lala. Teneni kata ka ngimiyo nyathi to kikonyi nyathi. Ngimite mwacho ka ani obed chiemo ma fresh kata chiemo manyien kaka nyalore. Kapok wadhi e yueyo aneno ka nyuka nyathini olose maber mokalo. Kendo mana kaka nipimo cha kiko bed ma yota ahinya machalo pi. Kiko bed malew dholuo maler. To bed makata kitomo gi kijiko to onyalo moke kijiko. To bed kijiko ariyo kijiko adek diriyo e odiechieng' kichakogo kaito bang'e ibro sude. Nyuka ni onego beni nitiere kod ang'o. Koro nyuka ni ka wachake nikech aneno kama machal na nyuka bando koso nyuka mchele. Machal bando kata mchele. Nikech thoth ne jomoko bende rego mchele tiruo ne nyathi nyuka. Gima waneno sani gima wawacho ni ya kidwa riyo kal iriwo maximum of 2. Iketo gik mokariyo kende mugika. Okinyal keto omena, miket soya, iket bando, iket oganda. Kiriwo gi mang'eny kamano obedo maracha. Okokon nyathi koro nikech madini go gilal sama iriwo gi mang'eny kamano no. Koro mowacho ni kidwa riwo kochno ni nyaki riwa gik mokariyo maximum, no? Kasto kisetedo nyukani wawacho ni ya ber imede mo matin. Imedo mo matin mondo oyud vitamin A mantie e morno, mondo nyathi oyud vitamin A no maber. Koro kiseteda maber kapok igole e mach iketo mo matin kata ojiko achiel mondo nyathi oyud vitamin A no. Wacho ni obedo fortified. Eka nyathi yudo madini manyalo rome kuom nyukani. Wawacho ni okwariw gik moko mang'eny. Ka ochuno ni nyaki tiriw ariyo. Iriw ariyo kende tiwe kanyo. Kiruo gi mang'eny no be ka nitie gimoro achiel kanyo ma nyathi ok ohero kata ok owinjre gi dend nyathi ok ibing'eyo. Tek mondo ing'e ni en mane. Momiyo aketo ariyo at a time. Makori bro ng'eyo godo mayota. Iwacho ni nyaka ber ka ng'ato medo mo matin kar mo kanyo wabro mulo matin nikech wantiere kod kidienje mopogore mag mo. Wan gi mo ma wuok e cham, teneni ma wuok e plants kata mo ma wuok kuom le mabede gin modhi mopogore. Ibro lero nwa kwase ka oyueyo nikech wakawo thuolo matin mar yueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar. Wantiere kod infant nutrition, teneni chiemo makare mar nyithindo chakre seche monyuole nyako chop higa achiel. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo. Mokalo e chenro mar nyako chia. Buke makori chalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Matok mari. No idling round. Na ngembe te ni nyaka yubu tudi ka. Kiki nyiso ni sechonyori gi mama ukendi chaki ting'ori duogo oda ka. Table ine ga nango na robi ot. Abi kume be. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jikawi. Nyako chia. Tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyako chia. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod laktar molonye weche mag nyithindo. Nonyisa kacha ni kano dongo nohero nyithindo. Kaito kano chopo kama koro odwa ni mondo mi ong'i tich modwa no tiegre, no wacho ni ber kotiegore kod kotendore kod weche nyithindo mondo mi oyude kaka onyalo konyogi mondo mi gidonga maber. Kane pok wakawo break daktari ni pimonwa kacha ni ka bet onego med mo matin e nyuka nyathi. Nyalo bedo ni en nyuka bando kata en nyuka kal kata en kal gi bando moriw to kingato riw chamo moinga ariyo kaito bang'e no ber ka imede e mo matin. Wantiere kod fats and oils mane monego beni medo ka e nyuka nyathini. Koro generally wacho ni gik ma mo maber en mo ma kiketo oko to kolokre matek. Koro mano keto ani waketo oil nikech kako tekno kod donje nyathi wo bedo matek. Koro ntie mo mabeyo gi mo maricho. Mamodhi agwela gi to samori wire mkati tidwa ni gwel tikete nyuka nyathi. Mano wacho ni oksani. Bro biro to okma oksani okuo nyithindo. Koro wacho ni iketo oil moro machalo piny e maber gi nyithindo. Imedo mana matin mana matin e nyuka. Kuom ranyisi ka en nyuka kikomba achiel kikomba achiel kata ojiko achiel matin. Nikech kikomba achiel bende kwa chako to konyal tieko te nikech wamiye kijiko achiel kijiko ariyo kodhi anyata adek odiechieng'. Amadini mage madwarore ne nyithindo mapod dongo kuom ranyisi higa achiel dweche ndalo achiel nyaka higa achiel ni. Koro madini to ng'e ntie madongo gi matindo. Koro madongo waluongo ni macronutrients gi matindo. Koro madongo e carbohydrate gi protein gi fat mane wawacho ka. Matindo en kaka vitamin gi minerals. Koro vitamin gen kaka vitamin A, vitamin B, vitamin D gi E gi K gi ng'eny. Alafu minerals ntie kaka iron, calcium gi zinc. To mago konyo gi leke nyathi kata gi remo, skin, pien del gi gik moko e del be kaka wayueyo, kaka wawuotho, gik moko mang'eny ma del timo. Kama podi ntiere no kaka madini mar calcium, zinc kod gik makamago mago thothne iyudo e kidienje kata chiemo mage. Koro gik moko kaka calcium, zinc, mago minerals yudo gi in organic food. So yudo gi kaka sama plants dongo ka giwuok e puodho, giwuok e soil, giwuok e lowo. Koro sama ichamo chiemo cha, sama ichamo alot mopidh cha, inyalo yudo many of those madini mang'eny go. Moko chiemo kaka chak gi yogurt nyalo mi gik moko kaka calcium. Chiemo kaka ringo gi rech mi gik moko kaka iron. Koro chiemo ka ng'ato chamo chiemo maber, madini gite onyala yudo gi sana e chiemo. Kaito ko wadhi e macro ka. Koro mago be still chiemo. Koro gik moko kaka carbohydrates wayude e bando, rabuon, mchele, emwanyalo yude
carbohydrate, protein be ringo, rech, chak, tong mar gweno wayude protein, alafu fats and oils, nuts, gikmoko kaka njugu, gikmoko kaka olayo, gimiwa more of those madini madongo go. Wadero ni macro. Okay, okang mane makori bro chako medo gik moko kaka rech e chiemb nyathi e dweche din ke chak ndala seche monyore nyaka dweche auchiel wantiere kod chag miyo kende kata wachako kelo nyuka mabende ni wapimo ni wachako gi kijiko ariyo kijiko adek kochopo kanye to wachako medo makoro nyalo madho kikombe achiel kata nus kikombe kaito chiemo kaka rech kata chiemo kaka omena waketo e chiemb nyathi ka koro orom nade. Koro samose chopo dweche auchiel ni wachaka gi nyuka between dweche auchiel gi dweche abiriyo. Kose chopo dweche abiriyo koro nego chiema kaka ng'ama duong'. Koro kanye mwamedo macros gi micros gi. But koro wamedo gi mos. Koro nyathini dweche auchiel gi nus dweche abiriyo kanyo onyalo chako kata gi ochamo bando gi rech ok soup mar rech mago gik moko ariyo abro wuoye matut matin gi inyalo medo kata gi wachni pi machunga. King'iyo chiemo no ineno ka en gi macro, en gi madini, en gi protein e chiemo achiel no, lakini wachako matin. Koro kawuono inyalo wacho ni imiye to inyaso. Inyaso mondo obedo mayot kuom nyathi manyalo chamo. Koro kuoni ikawo matin, isonyo matin, ikawo rech matin. My example, kasti ikawo kata lot mrenda. Alot apoth. Inyuando go kanyo. Koro mae kosechako alafu nyathi be ng'isiga ni koro aseikra. Kiketo chiembi kanyo ineno ka nyathi tero lwete to dwa temo no chamo kende. Kanyo be ng'isi ni nyathi ni chal kagima oseikre gi chiemo. Masiche modo ineno ka kiketo kikombe dhogi obodwaro temo. Koro mano ng'isi ni nyathini oseikre gi chako chiemo. Koro imeda gigo. Gima aneno ka miye mang'eny timo, gimi nyathi nyuka chakre dweche auchiel nyaka higa achiel. Nyathi chama nyuka kende. Kitimo makamano kodhi yudo madini maromo. Obro bedo gi gima waluongo ni malnutrition. Koro ka nyathi osechopo dweche abiriyo sana wachako medo gigi achiel kachiel to nwa wacho ni nyaka iketgi mang'eny. Ko kitemo rech tineno ka rech okodwa. Tema nena gimoro kendo inyalo temo ring'o moregi. Mano nyathi ma dweche abiriyo nyalo chamo maber kabisa. Tema nena gimoro kaka mchele. Itema nyaka iyud gima winjre gi del nyathi. But muhimu ni ikelo gi koro gin available. Nyathi nyalo ng'eyo ni gintie. Kik idongi chiemo achiel kende. Wach moro watimo ga mar kago nyathi makata ka en nyuka tikage chene ni chune ikete machune wach mar kago nyathi nyuka mabende samoro waketo gik mang'eny waketo gik mang'eny mane temo lero ni kik watim ka ma antiere kod hinyruok kata ber mane ne nyithindo. Onge ber ma en go gi nyathi, onge ber ma en go kuom nyathi, to nyathi mikago nitie gi risk mar chiemo nyalo deye, to chiemo nyalo deye marach ma nyalo kata nigi. Wawacho ni nyathi ka kech kayo obro ng'isi, ok obi wacho ibro neno ko ywak odang' ni odwaro. Nyathi ma kech kayo bro chiemo maonge lweny. Koro wacho ni kar mondo iket ne nyathi ni ochamo gokinyi gi saa 7 godhiambo onego chiem matin di ng'eny. Koro sasa mineno ni nyathi ni kech nyalo bet ni kae imiye kata jiko ariyo no. Ko wacho ni koro kodwoko ochako tugo ochako ringo iweyo. Itemo kendo bang' saa 1 matin kendo. Ko waneno no kodwa iweyo kendo. Koro wacho ni small frequent feeds. Mopogre gi keto nyathi kae idwa kage nyaka itiek nyuka ni nyaka itiek chiemo ni. Kutimo kamano samugoru samudwa chiemo ni chiemo no nyalo de to koko de kata ipuonjo nyathini ni sach chiemo en sach lweny. Koro bro dongo kung'eyo ni ero chiemo biro me sach lweny nyaka abe aikrani lweny. Makochopo dweche 2 kata dwe achiel gi nus wacho ni nyathina ni ok chiem kok wagore to kochiem nikech nwasepuonje ni sach chiemo en sach lweny. Koro watemo ni wamiye chiemo matin di ng'eny mokopogre gi wakete kae nyaka chiem nyaka itieki. Nyathi ma kech kayo ok bithagi gi chiemo. Nyathi ma kech ok ka kata nyathi ma imiye chiemo the same chiemo every day. Imiya nyuka kosechiew nyuka saa 7 nyuka godhiambo nyuka kiny be kamano. Nyathino bro dagi to eka bro miyo
uchako gore ni wach chiemo no. Kata mangi yudo ka seche diere ni koro nyathini ok chiem maber, ineno ka koro madini monego yude dende ko yude dende maber, koro ngimane chako kethore nikech nisekete pache ni sa chiemo en seche ma ji gore. O e gima timore ga gi nyithindo. O register e pache ni sani koro en sa lweny. Sach lweny koro nego dongi be ka lweny biro nyaka ikre ikane. Ma nyithindo bende ikore ga. Ikore sana. Waneno gi mathoth ikore nikech ong'e ni koro kae wadwa ringo kae nyaka kacha. Oko bi chiemo nyaka ting'eni mano be koro ok en gima ber. Ok en koro gima ber. Seche modongo. Onego bed ni kimiyo nyathi chiemo matin kamano. Machieng' mineno ka nyathi ok chiem ting'eni kae kawuono nitie problem. Watere ka laktar. Mane kaka wang'eni koro nyathino dongo maber. Ba nyathi ma nyaka ugore biro din madini mang'eny ok odhi yudo to thothne en mana ni nitie gima watime ot kae mok dhi maber gi wach chiemo mar nyathini. Adudo kichien matin daktari e weche mag dhodho nyathi. Niwacho kacha ni dhodho nyathino en gima ochuno nyaka mine duto te dhodh nyithindo kaka owinjore. Seche ma idhodho nyathi kata sa breastfeeding ni en ang'o monego bed ni timore ka miyo onego bed ni bedo nang'o, nyathi onego bed ni bedo nang'o, onego bed ni tok dhodhe tang'o matimore, wamula ne breastfeeding ni kende kuom nus dakika kata dakika 2 kodhi ahinya. Koro sami dhodho nyathini wacho ni miyo onego bed ni onge paro mang'eny wachagi kanyo. Koro bed kuma en comfortable. Ntie kako onego tin nyathi, ntie ways mang'eny monyalo bedno oting'o go nyathi. Kaka nyathi mwaneno kae ni, ntie kaka min giting'e ma miyo be en comfortable. Koro wawacho ga ni obede kom ma oriere kaka mabete ni, oriere ma koro goke en straight. Then oting'o nyathi ma wi nyathi nie elbow, kar tok nyathi nie e lwet mama. Kasto oketo nyathi kuome kamae. Okodog piny ni en moluwo nyathi. Oketo nyathi e kure kamae. Odhodho nyathi ma onge distractions. Ber ni kata kaber okodhodhi to lwete moro ni simu, oneno TV, jitugo machiegni kamano. Ber ka samo dhodho nyathino nitie kwe kata kumobete no. Koro en comfortable, ler onge thumoro to nyalo winjo. Koro thumoro to nyalo winjo nikech gima wacho ni TV simu elweti kwa machielo. Onego bed ni sami dhodho nyathino to pachi te ni kuom nyathino. Ne wacho ni sami dhodho nyathino en bonding, miyo gi nyathi gitudore maber. Kasto onego dhodhe kuom nyaka nyathi oyieng'. Nyathi obro ng'isi no seyieng'. Onyalo kata golo dhoge thuno kende, ochako tugo kodi, neno ni koro seyieng'. Ber kodhodho thuno te. Odhodho achiel koserumo to odhodho moro cha. Nyathi kosetieko dhoth, mama neno ni nyathini koro sani ok odwa moro, okete kata e kore. Okete kore ma ohoe ma nyaka nyathio ohasi. Ya kose hasi kong'eni koro ber, onge shida mora. Ya kapok ochako dhodho nyathi nyako ohakikisha ni oluoko lwete ler. Kiko chak owabayo kuro oya kate chiro obira to onego logi mondo lwete ler. Koro kata komo nyathi thuno to tuoche manyo onyalo bed ni oting'o germs moko koto ok dine nyathi. Weche moko bende nitiere ga mag luoko thuno. Wamula ne mag luoko thuno matin kopogore kod luoko lwedo mar ng'ama miyo sasa modwa dhodho nyathi. Koro chon wawacho ni mama koa oko to obiro to oluoko thuno kapok omiyo nyathi. Lakini sani research wacho ni ok ochuno ni mama otim kamano. Nitie kaka thuno no kaka entie gi gimolongo ni antibodies makonyo nyathi mondo bendo oyud immunity maber. Koro tinde okwach ni nyaka ochuno ni kose oko nyaka oluok thuno eka omi nyathi. Sani ka lwete ler nyathi osechopo dhodho nyathi, odhodho nyathi. So long as oluokre pile. En owuon oler generally. Munge okochuno ni nyaka oluok thuno, law thuno eka omi nyathi. Seche ma nyathi dhodho onego bed ni dhoge bedo e thuno nade? Kako aneno nyathi mane pichani, kineno dhoge ma piny ni, nitie kaka ong'iyo gi oko. Pien dhoge ong'iyo gi oko. Ineno kuma rateng' e thuno mar mama kae ni, onego bed ni thothne nie e dho nyathi. Mondo koro kuma chak wuogo ni
nie iye kabisa. Mane mamiyo ka nyathi sama dhoth odiyo kamarating no. Koro sama odiye no to chak wuka maber. Ka bedni dhok ni oken piny kamae, mano nyiso ni nyathi ok omako thuno maber. Samoro iyudo ka dhoge odolore gi iye, kata dhoge mamalo ni odolore dogi iye. Koro kuma omako nyalo miyo mama rem mang'eny, to kata kaka chag wuogi biro bedo gi problem. Seche ma ng'ama miyo dhodho kaka koro nyathi waneno ka dhoth ni ponono ni thuno ume kaka odwa ume matin nono, onego bed ni bedo nang'o nikech ber ka ume bende onyalo yueyo godo maber nikech dhoge opong' gi thuno, onego bed ni pod oyueyo maber. Koro sama nyathi dhoth ni dwarore ni ng'ama miyo koro kaw lwete ma the opposite side support go thuno gi piny kae. Koro mako thuno makoro komake maber nyathi to oweyo oko. Ineno kaka mae ume oweyo oko. Koro konego bed no diyo thuno mondo ogol nyathi. Sama odiyo thuno no, leche mag chak be odiyo. Koro chak ok bi wuok. Erokamano ahinya. Seche ma ng'ato osedhoth kata nyathi osedhoth ni pimo ni onego bed ni kete mondo mi ohasi. Wamula ne weche mag haso go matin nono. Ber mar haso. Koro sama nyathi osedhoth no, samoro yudoga kata muya moko donje iye. Koro sama odhoth ni muya moko donje iye. Koro koko kete mondo ogol muya no, iye nyalo chako thage. Winjo ka nyathi oyuak sate oyuak sate kata ogolo muya ma mok ler ahinya. Koro haso no konyo mondo muya mane oyudo sama odhoth cha wuok oko. Koro kata ko yueyo koro iye ber oseyieng en thuolo oseyieng gi chak, oken chak gi muya. Kikedhi mabor kata matin kikuyueyo kwaduogo to wadhi keny machielo mar infant nutrition teneni nyithindo e yo makare chakre seche monyuole nyaka chop higa achiel. Kiki kata matin. Ini winjo ka chunyi dwaro ni iwer ng'a? Wachnwa. Ing'eng'o. An namiyo mana wang'a. Kasto ineno dhabki. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapaga chielo odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saparo odhiambo. Ramogi night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,68,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mokalo e chenro mar nyako chia. Aneno kirwaka gi hotpot. Matok mari. No idling round. Na ngembe te ni nyaka yubu tudi ka. Kikinyiso ni sechonyori gi mama okendi chaki ting'ori duogo odaka. Table inega nango na robi. Abi kubebe. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jikawi. Nyarko chia. Tich ang'wen gi tich abich, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, mana Ramogi TV. Nyarko chia.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Public servants across the board, all the way down to the chiefs and their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally. Jatend piny moyier William Ruto yango ni jotije sirikande ok bi donjore e siasa e kinde ma kweth mar Kenya Kwanza pangore ne telo. Ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. Kweth mar Azimio chako safar mar chwalo ng'ur margi e doho tok kwedo duoko mar ombulu mar komtend piny. Duol matayo yiero IEBC ochoro mbele yiero duto mane gichano timo juma manyien. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv ngima en mwandu. Iwinjo kako nego bedni rito nyathi, kako nego bedno chiemo maber chakre seche monyuole nyako chopi gachiel. Kopogore kod chag thuno, thoth ne wayudo gani jonyuol miyo ga nyithindo formula. Mulna mano matin no. Koro wach formula ni wach ne tek matin. Otek matin nikech chon ninte joma wacho ni formula ni ochal gi chag mama, ochal gi obera onego bed ni atiyo kode. Sani wacho ni ya kila miyo ka miyo nigi chak manyalo romo nyathine. Wawacho ni kata wach formula ni ok onego bed ni wamiye duol maduong' ahinya nikech ber mar chak mar mama ok nyal pim gi gimoro amora kata matin e pinyni. Chag mar mama wacho ni nigi madini moromo, nigi pi moromo, nigi liet maber, temperature oler, entie onge pesa midwa chulo mondo eka mondo nyathini oyud chak. Koro kawuono adwa wacho ni ka ber ok onego bed ni nyathi imiyo formula. Nyathi momi kata chag mama kipimo gi nyathi momi formula, giwacho ni oriek kata moingo nyathi manomi formula. Nyathi manomi formula dwa thagre gi ok obi chiemo mang'eny nikech formula no dak e iye kuom sa mang'eny. Githoro yieng' aming'a koro ok ochiem kata moromo. Koro wach formula no ber ka kila mama onyis ni ok onego bed ni imiyo nyathi formula nikech kaka ne wacho ni miyo ka miyo sama oting'o ij chag kako medo miyo nyathi thuno, koketo nyathi maber e thuno, ko en gi yueyo maber, ko chiemo maber, to biro yudo chak moromo mondo omi nyathi. Koro formula ok onego bed ni wamiyo nyithindo. Wadwa ni wang'ane ok onego wami nyithindo nikech odhi miyo nyathi yieng' mang'eny tinini ok ochiemo maber, tinini wasechako donje rach mar formula. Wadwa ni koro wakete maino matindo kata kamano wabo ng'iyo kidieny machielo mar nyithindo ma samoro mine gionge. Ng'at manyalo golo ne chak be mondo mi oyud kako dhoth onge kata golo chak no bende wabro mulo mana matin nono nikech wasedonje rach mar formula, watiekre gi rach mar formula monde. Koro wacho ni wacho kaka kidwa pime gi chag mama, benefits mag chag mama okinyal pimo kode. Allergies mang'eny manyalo miyo nyathi kik bedgo ma chag mama nyalo konye mondo kik oyudi, formula ni ok miye that protection. Formula ni kodwa miyo nyathi, wadwa miye kata gi chupa kata gokombe, ler mar gigo be ok wanyal ascertain. Formula ni kodwaro odwaro pesa. Koro miyo ma wach ni miyo kawuono onge pesa mar nyogo formula no, koro nyathi ok bi chiemo kusi ang'o madhi timore. The best ni kila miyo nego ng'is ni kila miyo en gi ability mar dhodho nyathine. Komiya support maber, kata miyo mawacho ni onge gi chak maber, onyalo yudo chak.
maziwa ya mama is the best. Mane gima temo kaka dagi kete yo machuo itieke ni maziwa ya mama is the best. Mine nduto te maneno chenro ni daktari wacho kacha ni maziwa ya mama is the best. Ero kama na ija korwa ndo ni mondo bangia ne kaka nikech samoro chuno mtere nyithindo moko monyuol to onge kata kaka nyithindo gidhodhi samoro miyo moro okonyore to chik tich iwacho gani tok dweche adek onego beni dok e tich nyathi onego beni dhoth kuom dweche 6 samoro kotende kod chiko hala idwa ni mondo midhi chiro Kibuye Jumapil nyathi onego beni dhoth maber kuom dweche 6 ni lero na kacha ni sasa modwaro ok seche maine midwaro ere kaka wadwa neno ni nyathini ochiemo maber min gi onge to yudo madini madwarore e chag min gi chani kech maziwa ya mama is the best. Koro kuom miyo mangima wacha gi miyo ngima but en gi tich monego dhi gik moko timre ohala kango kata tuo donjo samoro wabro mulo mano wacha gi mama mantie koro mama mantie watemo jiwo gini sama podin gi nyathini no sama kata en wik juma achiel kata jumbe 2 watemo wacho ni sama chagi pod ng'encha wa konyo gi mondo gigoli to gikani miyo man gi fridge nyalo golo chage sama nyathi osedhoth cha ogolo modong kasto kane fridge chag mo kane fridge no nyalo bedo nyaka igachiel kapod ber e freezer mano pod ber nyaka igachiel mokete fridge koro nyalo bedo nyaka ndalo 4 kapod ber kapod inyalo mi nyathi kwa miyo monge fridge kata freezer kidwa wugo kinyi kichiew tigolo chak kuom seche 6 kacha gino nie wi mesa pod inyalo mi nyathino koro miyo mong'e ni ka dweche 3 kata 4 ochopo to nego bed ni dhi e tich wajiwo gi mondo ka ndalo ni pok ochopo chaka golo chon kala chaka golo chon ntie tije moko mayiene miyo mondo ot moko yiene gi mondo gibi gi nyithindo moko miyo gi space ma ginyalo gole chagno magidogo ot godhiambo koro watemo ni ka miyo koseng'e ni bang' dweche 3 abro dhi e tich ochaka chon loyo dhi ka juoga ochako chon kasto okano ne nyathi mano miyo mantie koro miyo mantie watemo jiwo gi kabisa nikech nwafwenyo ni samo wacho nigi inyalo tiyo gi formula koro pachi be ng'eyo ni kara nitie plan B koro kiseng'e ni nitie kaka inyalo tiyo gi gimoro kendo kata pachi koro chako kuog mang'eny kata thuno to king'e ni mae nyaka onge mae gima nitie bro yudore kaluore gi kata gi support mabe oyudo wacho ni miyo ok nyal tiyo mae kende the only time ma anyalo wacho ni wanyalo tiyo gi formula nitie nyithindo moko ma onyuolgi to ok ginyal digest chag mar mama gin lactose intolerance mano nyase onyuolgi kamano koro mago nitie formula ma special formulas minyalo migi mondo nikech chiemo to nyaka be chiemo koro ok ging'eny kata matin gitin sana koro mano very special cases kuma koro miyo wach ni koro miyo tho miyo onge to sama no nyuol cha otho to nyathi to nitie e Kenya wakae sani wantie gi breast milk donation number 1 koro nitie joma golo chagi to gidonate giketo kuma ng'at moro kadwaro nyalo tiyogo 20 Pumwani maternity hospital wan gi mano kama nok nyalre kanyo kende mwanyalo wacho ni koro nke nyathi to nyaka many kaka odwa bet mangima to mano mamiyo onge chuth ni onge ni koro kaka tim onge kaka tim mano kende mwanyalo wacho ni kara watemanena formula moko go mama nitie kata odhi tich kata otimango kong'e ochako ikre chon chag mama ni ok nyal riw gimoro chag mama ok nyal pim gimoro to ok nyal riwe gimoro nitiere joma mine ma samoro ok nyuol nyathi achiel onyuolo nyithindo 2 samoro onyuolo nyithindo 3 waseneno nyaka manyuolo nyithindo 6 koro wacho ni kidwaro chak wuok kalure gi demand ka en gi nyathi achiel dendi bong'e ni ngi nyathi achiel ni dhodho wach kata bang' seche 2 pachi be bro ng'e ni nyathi ni dwaro chak bang' seche 2 kiyweyo maber ionge paro mang'eny in gi support maber chiemo maber mano bro romo kin gi nyithindo 2
en mana kamano. Wacho ni chak wuok kaka dwarore, based on the demand. Kinji nyithindo ariyo nyalore kabisa. Sama gidhoth cha, gidhoth mang'eny. Ka gidhoth mang'eny no, biro golo chak mang'eny. Sana ka chire kod support maber mowinjore. Adwa dwoki mana machi, adwa dwoki chien matin. Niwacho kacha ni kaber to onego beni joma mine golo chak, inyiedho chak. Kae to ikano e freezer, onyalo kan dak kata higa. Kober. E fridge ndalo 4 kodhi ahinya. Ka onge fridge nyalo kete wi mesa, kae tiwewe kanyo to seche 4 kodhi ahinya timiyo nyathi. Seche mokete mesa ka ibro yudo ni samoro obet mang'ich, samoro piny ng'ich, samoro obet mang'ich ok kaka chak nyathi thoroga bedo cha. Samoro igole freezer tok dweche 2 kata tok dwe 1. Ere kaka onego beni igole kaka no oseng'inore mobedo ice cha e okang' maber modhi bedo safe, ma ichak ikete temperature maber ma inyalo mi nyathi. Kamano. Koro sama pod ochalo kidi cha, wach ni kiny ng'eni kiny wuok. Koro itimo nang'o? Igole e freezer kacha, ikete fridge. Mondo koro ice no chako wuok mus. Ok idhi chwake. Koro wuoka mus. Kasto king'eni donge koro ene fridge, idwa miye wach ni gimoro saa 4. Kochopo gimoro saa 3:30, inyalo gole koro ikete room temperature. But koro kidwa mondo bed a bit warm, watiyo gi pima mor. Koro donge kete wach ni kete e container, ene tin moro maber gi chag thuno. Koro pima mor no emikete for a few minutes mondo yud room temperature. Oyud liet matin. Kiki kete microwave, nikech microwave timre nade. Nyalo yudo alafu oyudo liet mopogre. Koro nyalo wang'o nyathi. Koro iketa e sufuria kata basin man gi warm water, mana matin mondo yud liet moro. Kiko kete hot maliet water. Ahinya. Kiko kete pi maliet, oketa pi mamor. Nitiere ga tuoche mathoro mako thunde joma mine seche magidhodho, ma bende nyalo ketho kata nyalo rocho infant nutrition. Tiende ni nyathi ok gidhoth maber, kama winjo lit kod gik makamago. Tuoche kata chandruoge mag thuno gi onego bed ni timo. Tinyalo fweny gi nade chon mondo kik gichop kama koro ginyalo miyo nyathi chandruok kod ng'ama miyo bende. Koro sana tuoche mabiro sama nyathi dhoth biro ga nikech miyo thunde opong' to okogol chak maromo. Gini timre ga sana ka nyathi okomako thuno maber. Kaka nowacho kaka nitie kaka dhog nyathi onego bedi, kaka thuno onego bed ni donjo e dhog nyathi. Koro ka nyathi okomako maber, wacho ni poor attachment e ka nyalo kelo tuoche gi. Koro miyo neno ka nitie en gi rem mang'eny kuom parts moko mag thuno. Samoro nyalo dende nyalo chako chwakre, kata kar thuno no nyalo chako bedo maliet. Ka miyo neno kamano, nyaka odhi ne daktari, nikech samoro nyalo bet gima dwaro, onyalo bet gi adhola ma thiedho tek. Koro kapok ochopo ka daktari, ochak gi dhodho thuno moro maber cha. Kasto odhi ka daktari kapok obudho ahinya. Kapok odhi mabor ahinya mondo ochak miye thieth maber. Adwa ni wang'e weche mag pidho nyathi, nikech koro ing'eni seche mosenyiedhne chak cha, to chagni ikete kata kikombe kata tin kaka ni wacho cha. Ere kaka onego bed ni irito gigi, to kata kapono ni osechak miye nyuka kata chiemo mane koro wasechako kelo kama oting'o chiemo mopogore kaka onego bed ni irito sende nyathi mondo mi obed maber. Erokamano. Koro watemo wacho ni nyathi ok ber kipide gi chupa man gi ma nyathi dhodho ni. Wacho ni ok ber nikech mokuongo kete mondo bed maler, moko mwanene picha kae gi kete mondo bed maler tek. Nyathi moseng'iyo gi chak moa e chupa, sama wang'o dok e thuno mar mama, onyalo tamre thuno mar mama, nikech chupa ni keto ne aketa chiemo, onge control. Koro kala kochuno nyaka oyua. Koro kodok dhodho thuno, oyudo ka thuno en tich matek. Nyako yua. Ti matin. Koro iyudo ka thoth nyithindo mochak gi chupa gi, koro ok dwa thuno mar mama. Ting'eni wacho ni thuno mar mama nitie tich mang'eny motiyo beyond just feeding miyo nyathini chiemo. Number 2, koro gima watemo wacho ni akidwa pidhe koro donge ni senyiedho mikano. Watemo wacho ni nitie okombe
madhoge lach cha ber maber ka nyathi tiyogo. Nyathi ma pod tin ahinya kabisa wach ni min gi ochuno no wuogi kata ka enja okiga but enja jumachiel wamiye gi ojiko ma soft watu mato wapide kojiko gokombe. Nyathi ma osebedo gimoro kata dwa achiel ma strong matin wamiye mana gokombe direct. Koro okombe iketo nyathi ma okonindo ahinya ikete ka gimobet kasto dho kombe ikete dhoge. Koro en moywayo kende mano bro miyo kata samodok e thuno to odok e chandruok ahinya. Nitiere chiemo ma ok onego bed ni miyo nyithindo seche ma pod gitindo seche ma gin infants e kind ndalo achiel kod higa achiel. Gin chiemo kaka mage? Generally nyathi nyala chamo chiemo te. Chiemo ma ng'ama duong' chamo nyathi nyalo chama. Onego bed ni chiemo ni en balanced. Long as it's balanced and as natural okomede gik mang'eny okokale factory okobudhe supermarket. So long as en natural okomede gik mang'eny ahinya to en gi madini maromo nyathi nyala chamo. Watemo mondo wawe gik momede gik mang'eny go nikech kony magimiyo nyathi tin giyieng'a to madini mang'eny magimiyo gi to onge. Emani samoro nitie nyithindo moko ma kapok ochopo higa achiel watemo mondo kigim madh cha dhiang' nikech cha dhiang' ni wayudo ka kuom thoth nyithindo gikelo gimiluongo ni iron deficiency anemia nikech gimiyo gipong' gi calcium. En gi calcium mang'eny sana. Koro samoro calcium mane cha dhiang' ni nyalo mako iron ma nyathi chamo. Wach ni nyathi ochamo alot kata skuma en gi iron mang'eny, dini miluongo ni iron mang'eny. Kimiye chak koro iron mane alot ni gi calcium mane cha dhiang' ni komakore koro nyathi ok yud iron ni. Koro yudo ka nyithindo mamadho cha dhiang' mang'eny nigi risk mar iron deficiency anemia. Mano kende gi allergies, nitie nyithindo moko mang'eny sana mayudo allergies gi cha dhiang'. Koro kapok ochopo higa achiel samoro watemo wacho ni kikwamigi cha dhiang'. Wach mogik ma diher nyiso jonyuol mantiere kod infants nyithindo e kind seche kod higa achiel. Madaher nyiso jonyuol en ni nyithindo gi ok gin joma dongo. Gin nyithindo. To gibe nitie gik ma gihero gi gik mogihero. Samidwa miyo gi chiemo ni onge lweny ok en sa lweny. Tem ng'iyo gima nyathi dwaro. Wadwaro ni bedo creative. Kimiyo nyathi mchele pile ok obi chamo mchele dhi joge piyo. Koro nego bed ni watemo kar mwanyalo wamiyo gi variety chiemo mang'eny makoro koko hero mai to nitie mai. To sama miyo gi chiemo no watem ng'iyo ni chiemo mwamiyo nyathini abe anyalo chame sama kaweni abe anyalo here kose okanyal here. To en balanced kose ok en balanced. Above all onge lweny ka lweny kanyo iwacho manyaka nende ok en kar lweny ok en sa lweny. Aduoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo ibire chenro mar penj laktar ipuonjo oganda maber mokalo. Ponono ni ng'ato dwa neni e chuny boma ma Kisumo ka iyudi kanye? Athietho e hospital mar Kisumu County Referral Hospital. Koro kichopo Kisumu County Referral Hospital kanyo penja Dr. Dem. Dr. Dem. Kili kumanti. Erokamano. Waneno nyithindo maber kabisa. Amor kodi Dr. Dem. Erokamano. Ageno ni kolungi kendi boduogo? Abiro duogo. Erokamano ahinya. Asante sana. Mano Dr. Dem. Wacho kacha ni sa chiemo ok en sa lweny. Seche mipuonje no to bro chandore kendo bro ng'eyo ni ka sasa ma ji chiemo to ji gore. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Matae chenro ni en Ruth Otieno. Oriti masani.
The